En ngeso maber janeno mar Lolwe TV arwako ni machiegni chenro en Twak Rowere ka bende odiochieng' ma kawuono an kod rawerano ma bende wadhi godo mbaka mathoth kaluwore kod gigo matimore e counties wa sana e county wa ma Kisumu ni. Omiyo an kod mor sana mar rwake studio mondo ung'e gigo matimo kaachiel kod kumoaye. Arwake ni machiegni nyalo moso joneno mag Lolwe TV kinyiso gi nyingi. Amoso unyi kwa jokanyana. Karawe nyinga Michael Raphael. Awud Kano Kolwa, dot mar Kasule. Gisani atiyo e sirkand Professor Peter Nyang'nyong'o kaka achiel kuom jogo marito weche chike, arita makare kod ng'iyo ni county oyudo osuru makare. Gidho welo iluongo ni enforcement officer. Erokamano. Mano kaka winjo joneno mag Lolwe TV gi nyinge kaka wacho ni Michael Raphael ka bende en rawerano matiyo e county mar Gavana Nyong'o kata county ni ma Kisumu. Arwako ni machiegni kan jata chenro maru Pauline Oyudo. Erokamano. Raphael mana ka rwaki awinjo ka malo kata inyiso rowere maneni sani kata jogo maneni sani gigo mitimo. Inyalo nyisowa ni enforcement officer en ang'o? Enforcement officer en jalno ma ochung' ne rito weche chike, weche kwe be wadwaro nikech ing'eyo ni ok wanyal bedo gi county maber ka onge kwe. Koro kwe no gima duong' kabisa. Koro enforcement officer rango weche kwe, to ng'iyo chike, to bo ng'iyo ni county oyudo osuru moromo kotiyo machiegni gi jochoko osuru ma iluongo gi kisungu ni revenue officers. Kamano. Erokamano Raphael, mana kwa dhi mbele inyalo nyisowa ni post ni ama gima chal kama ni yudori e ndalo machalo nade kata ang'o omiyo ne gineno ni kuom jogo ma samoro nosebet kolombo wang'gi gi tije mamoko in ema ne gineno ni post ni ama position ni ber kodi? Erokamano Pauline. Position ni ne olandi ndalo no noyudo ka pod atimo tije mag volunteering e migao miluongo ni Lake Region Economic Block. Lake Region Economic Block en a conglomeration of 14 counties. En riwruok mar counties 14. Na volunteer kuro na an kaka PA mar the CEO mar riwruok no kendo na konyo weche communication. Mateni natiyo tich mang'eny. Koro kana neno kolandi tijini to kaka ing'eyo maber ni Kenya sani waonge tije. Na wacho ni akaw tijini achakgo to nokanene kaka gino matin, naneno kaka gino maduong' madhi apply gi hera ma Nyasaye na bedo shortlisted. Nokawa kaka achiel kuom jogo manigi gigo midwaro mondo mi manigi ma wacho shortlisting. Bang' shortlisting noluonga e interview. Interview no nadhi makalo sipwap. Bang' kalo no noduogo orna barua mar message kokalo e simu e namba na monyisa ni an achiel kuom jogo ma apgi apgi oluwar mondo mi obed achiel kuom jogo madhi tiyo machiegni gi county government ma Kisumu kaka jorit kwe, jokony county yudo osuru makare kod jogo madhi neno ni nitie gimiluongo ni order e town. Order ni akeni kiyie na dhi malach matin. Order ni achiel kuom order mwadwaro e town ni wan gi designated points midwa ni watime ohala. Koro wakonyore gi jo ohala mondo mi wang'isgi kuonde monego gitime ohala. Ke gitimo ohala ruba kaka nyie moko timo ohala nyaka kabros molos mondo wawuothi wabed gi oganda mong'eyo wuoth nikech iwacho ni kiwuotho to dendi ber sate maka kina denda ber. Erokamano. Wedo ni samoro kane pok idonjo position ama kisedonjo nitiere ng'ikruok moko ma samoro maybe ng'ama nowuok kama ne nitiere kapok idonjo kanyo. Gin ng'ikruok machalo nade to ere kaka isefeel gap machalo kamano? Ng'ikruok mane nitie ne ni thoth jowa nokong'eyo gimomiyo iluongo ni enforcement officer.
ne gineno kaka wasika gi to sani wasedhi mwaloso kodgi makata ng'wech mar kisungu luongo ni monkey business manyiche ni ji laure cha sano dok piny yet koro gisayie ni wan achiel kuomgi ma onego gitigo machiegni mar ni gimbe gikonyre mana achiel kuom ng'ikruok mane nitie ng'ikruok mar ariyo ne ni kaunti nok yud osuru maber thoth ji nok chul ting'e ni en jukumu marwa mondo mi wachul osuru ka wadwa bedo oganda maber nyaka wachul osuru koro sani ichulo osuru ng'ikruok go osedhi erokamano. Inyalo wacho ni gin jok mage mutiyo godo machiegni mondo ine ni tijni odhi mbele yo makare, gin jok machalo nade mutiyo godo ama mitiyo godo machiegni ama matiyo e buoyi? Erokamano. Jogo motiyo go machiegni ema dwa wacho sana watiyo machiegni gi obila kech podi okwan gi ginene sales moromo seche moko waluongo obila mondo mi okonywa prepare nyaka charge sheet wane moloso ka kuonde moko ma koro tek ng'eyo dhano kaka en. Ariyo mane watiyo gi migepe mopogore migepe mantie sirikand Profesa Nyumo, nitie migawo mar weche alwora, nitie mar weche thieth, nitie migawo mopogore opogore ging'eny ok teng' bunge te. Watiyo kod migepe go machiegni gi field officers maggi mondo mi wang'e ni chike oluw kaka onego oluwgi. Mar adek jogo motiyo kendo machiegni gin village administrators gi village councils. Kamano. Ere kaka gikonyo migepe misewacho malo kanyo? Gin en yore mage ma gikonyo godo mondo une ni tije odhi makare? Isewacho kacha Ministry of Health, awinjo itajo kacha. Awacho Ministry of Health, awacho Ministry of alwora makare, mano environment. Koro adwa chako gi environment. Ng'eni ka wan gi alwora maber, alwora gino manyayo ngima. Nyaka wane ni ji opidho yien, to yien go nyaka ritgi. Nyaka ritgi kik tong' gi oyomo. Koro kokalo kuom afisas mag alwora, ginyalo nyiso kuonde ma ji dwa papa ng'ado yien, to wadhi wanyisogi ni weuru oromo. Nono koku weyo wabiro kawo chik matino warita alwora. Wachako watamore weche mag chodho kuoyo yoma kuonde mok gin gazetted. Mano kapod wan e alwora. Gechi neno ka bugni bedo mang'eny. Bugni ma bedo go ketho lo. Koro watemo kwero gi ni kik gikuny kuoyo kuonde moko bedo gazetted ne kuoyo. Kamano. Weche thieth bende wang'iyo jogo ma ok luw weche ngima, yani health related issues. Wadwaro ni kata kiloko to loke ohala kuma ler ma tuoche mag kolera kia typhoid moko mosebedo ka chandwa kik bi. Rafael, chien kase yisowa ni you are working as a volunteer kapok idonjo kama intiere ni. Inyalo wacho na ni tiji mar voluntarism ema idonjo kama intiere ni, to ere kaka idwa jiwo rowere mondo donjo tich mar voluntarism? Erokamano Pauline. Adwa kuongo awach ni tij volunteering ji ok ohere nikech oonge chudo. Tadwa kono rowere sana motiko skul ni kapod pogiyudo tich to gineno kata tije mag dhi chiwruok itiya kata kok chuli. Gimiyo ji network maber. Ting'eni sani network mari e mwandu mari. Akeni atemo loke gi kisungu to donjo na adhi maber. Koro iwacho ni ng'eruok mari e mwandu mari. Koro akwayo rowere matindo ni ka gineno tije mag volunteering kamoro amora kolandi, akwayo ni gine gino kaka tijno maber kendo gidhi gitim tij volunteering. Biro yawo negi yore mamoko kaka korano yawo mara. Erokamano. Okay, chien kacha iwacho ni utiyo gi Ministry of Environment kata migawono mar alwora. Wayudo ka chon kane pok Kisumu ochak losi kaka koro ilose sani, noyudo ni hawking ne en kamoro amora nitime biashara. Inyalo jo biashara go sani gin ka nikech kidonjo CBD iyudo ka town ler kuonde ma nitime biashara ka
sani gin kuonde miwuothe ma ng'ato nyalo neno gima timore, ng'ama nyalo neno gima timore kucho. Inyalo wacho ni jo biashara gi sani utero gi kuonde machalo nade? Erokamano. Amor kendo kuom wach lerno koa kuom iwacho ni Kisumu ler. Tadiera kanyo maler iwacho ni en kama Nyasaye nitie. Nikech Nyasaye dwa nobed machiegni gi ler. Koro sani Kisumu wan machiegni gi ler. To jok man wagolo kuonde mane uso chabla go. Watero gi, moko watero Maendeleo Market, moko wadwa tero Uru Business Park ma ker marwa biro dhi yawe e wigni kata wik makini pod en ka. Kosa yawe ani tip to wadhi kawo joma nyiepo koyudo kuonde mamoko odonje kanyo ero. Mi jogo kwa ketho ne giwala wand gi dhi nyime. Erokamano Raf. Aneno ka koro wadhi yweyo matin wabro duogo kaparo ni wendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Raf. Ka bende wadhi yweyo kokwayo rowere go ni tich moro amora molandi mar chiwruok yie utim gi ni mar magi tije ma samoro nyalo ketie ngas mamalo. Kik idhi mabor kete mani Lolwe TV. Aro kikendo janeno mar Lolwe e tielo mar ariyo chenro Twak Rowere paro ni ng'ata ma samoro ne onge but TV mare ni wendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Rafael Michael ma bende en enforcement officer e county wani ma Kisumu. Raf mana kwa dhi mbele. Chien kucho kapok nwa chako twak makoro wabiro godo e break ni nyisa ni nitiere kaka nitiere sani makoro ji dwa dhi e debe ni. Inyalo nyisa wagodo matut. Erokamano. Erokamano Pauline. An le achiel mu nigi geno maduong' ni chakruok nitie nyuol to diere kanyo nitie dongo nitiere lek. Lek ni en aena kaka wach moro amora. Awinje ka ji wache kendo dhano wache mang'eny ni an MC margi Kolwa Central Ward. Kolwa Central Ward. To ing'e ni chuth iwacho ni duond dhano e duond Nyasaye. Koro kadwa kwedo duond dhano. Adwa ma wacho ni kaka le moro amora maleko. Ambe an gi lekno. Ni chieng' moro achiel na abede position mar twaro ne oganda na kama wuoke. Ma en kom mar MC Kolwa Central. Aneno kaka iwacho gino timore akia gimomiyo akia ni jodak ma Kolwa ema nyisi mondo ibedi koso imbe in gi chuny no mar tiyo ne jodak go ma Kolwa. Ing'eyo ni kaka jopiny osechako wacho kaka jokolwa wegi gin ema gisechako wacho wache. Ambo kadwa koro tamora. Ana nyama wacho na ikra maka gineno ni nan wi moro tabro yudo thuolo makare mane agoye kodgi mbake wachno. Nikech seche moko ka ji dhi e kom nyama jogo mosedonje tich gikyo gande responsibilities of an MCA. Inyalo nyiso ni what are the roles of an MCA kapok idonjo mondo ji owinj ni ng'ani karo ng'e tijno ma odwaro ma molap dhoge ndong'ne. Erokamano Pauline. Kada obedo ni kawuono no kwadwa wachno lakini kele koro nyaka wamule mana matin. Tich MCA maduong' mogik chutho en jalno monego bed ni dhi ywak e lo oganda. Oywak e lo oganda moyiere. Nikech waduto kwanya dhi wapong' County Assembly of Kisumu. En koro watiyo kode kaka jaote. Jaote ma odhi ywak to ywak kowacho ni joga mawe chien. No rani awach ni achiel kuom weche midwa ni owachi ni kapo ni nitie ng'ekni e yore mag thieth onego beni odhi to ng'iyo gavana kaka jalno monego gigogo mbaka e weche thieth o kaka jalno monego beni odhi chako go lweny. Nikech ok wadwa nobed gi society ma ji gore. Wadwa nobed kuma ji goe mbaka to ji yiere ni ma nyatimore ma ok nyatimore. Mana achiel kuom TMCA gi kisungu iluongo ni representation. Ariyo mar TMCA en legislation. Loso chike.
loso chike ma rito oganda motelo ne. Achiel kuom chike mane ko ng'ine molos maber. Oganda ber ka dak e alwora makare ma pi ok ringa chabla. Kendo nyaka bed gi drainage system maber. Mano tije msiedhi wacho kod gavana. Ariyo, mar kendo legislation en kaponi nitie ohala moko ma isaneno ko ohala ji timo mang'eny. Kata kobedo ohand changa, kata kobedo ang'o, gima jopiny dwaro. Idhi mang'iyo kaka iloso chik manyalo rito weche changa miloso e gweng'go. Bora ni madhogi e seche mowinjore no madhgie. Mana achiel kuom loso legislation. Mar adek, e tije MCA iluongo ni oversight. Oversight ni iluongo ni idhi ng'iyo tije madhi mbele go. Ni be gitimore e yono makare. Kata ken loso ndara. Bendi lose kaka gavana nyumo ndike e manifesto mare. Ngech nyumo ndiko manifesto mamit. Ni ndara kolosi to nego kaw higni 5 eka onego beni chaki dok ing'iye kata e maintenance. Ok onego beni higa ka higa waketo pesa mar loso ndara. Ilose didi kata bang' higni 5. Mane luongo ni tiende nyongo wacho gimoro ni iloso ndara ma pi yudo kuonde moringe bethe ndara. Pi ok onego ringe wi ndara. To mano seche moko ok timre makare nikech thoth MCAs wa nyaka mara te olokore contractors. Tadwaro ne gavana erokamano. Apani gavana ben gavana maneno through gimiluongo ni Road Maintenance Act. Gavana nyiso saneno gigo katimore to ok more. Koro wang' natuo ni MCA ok chak bed contractor mar loso ndeche maricho. Wang' ne dwa los ndeche gi kendwa wawegi. Wadhi kaw yudhe miluongo ni road maintenance team, idhi chak indiko yudhe kanye. Iwinjo. Kosa ndiki yudhe kanye road maintenance team, yudhe wagi ema dhi tiyo tich loso ndeche gi kendgi. County biro loso gen koro gichuo max olosore maber. Wagolo gi lwet MCA. Mano gima nyaka wadwok ne gavana erokamano nikech okonyo jopiny mondo mi ofweny richo manyiche timore. Raphael, why do you think there is a big gap, or there's a gap in Kolwa Central kama corridor dungeon? Aneno ka leadership gap nitiere. Ing'eyo kuom ndalo mang'eny waseketo japiny e yo moko nego bedi. Tenda nyiewa adawuoyi, mano kelo gap maduong'. Ing'eyo ni muma wacho maler king'iyo Joana karachiel kadhi nyaka 18 ibiro winjo kowuoyo about jakwath ma andika, jakwath andika. Jakwath andika ni ochalo jatelo mobiro nyiewo ji. Ibiri chulo ji pesa ekogoni kura. Imiyo gi pesa mang'eny, moko iluongo ni mogo, imiyo gi mogo gi wiu. Koro chopo sani ma ok inyal kelo leadership makata japiny pitero udi ketho ni japiny ot nikech in ma in jatende onego bed ni ng'iyo kaka ndara no iloso. Ilokori contractor nikech ni nyiewo japiny. Koro imanyo pesa ni manitiyo go nyiewe cha mondo iduoki ichaki los moro kendo ma bang' loso miloso matin ni kendo emidwa ni chaki dhi ritrigo modong' kendo chaki nyiewe go. Koro en ohala mar nyiepo iloko japiny giri ma minyiewo titugo gino kelo leadership gap. Adwa ni gino watieke. Man sirikanda okabiyie telo mar wiuge moko. Okay, what specifically makes you think you can do better than the current MCA? Gino mipani neno ni nyalo mitimo maber molo MCA masani ntiere tich. Achiel kuom gino momiyo an gi geno malich. Nanyalo timo maber molo MCA. Achiel kuom gi adak dala. Awuok dala pile kabiro town. Mar yicho ma jopiny kalego. Amba kale. Akale awuon makata seche mabiro tabiro to ambe kaneno kaka giywagore agombo na ywagore to kadwa na bed jaywak nikech ing'eni jalo ma ywagore be sate ok bed ga maber. Adwa ni adonji abro bedo part of the solution
mar loso gigo maricho ma ambe akale sama biro tich. Okay, what do you really stand for? I stand for youth agenda. Yeah. Youth agenda as to ngegi ma adhigo maduong' ahinya sana. Nyocha watimo statistics. Yeah. Statistics ni kanyicho tim wayudo ni ji mani Kisumu sana gin ji 1.2 million. Kisumu City. Wan ji 1.2 million. Kapok nyicho watimo census. Yeah. Ne wan ji 1,700. Yeah. Sani koro wayudo ni actual figures in 1.2 million. Yeah. And out of this 1.2 million, 65% of them are purely youth. Yeah. Youth. To youth onge teach. Tok ni teach onge na. Nikech waonge a negotiator maber. Yeah. Anabiro gi lwedo maler. Lwedo maler kaka jalno makale thagruok. Nikech kata kuma ntiere sani pod ok oromo. Pod adwana dhi an gi lek mar kiny. Koro achiel kuom gigo madwa kelo en youth empowerment. Yeah. Adwa ni ji duto mokonyo wuodhni. Yeah. Bang' ndalo 60 mara bedo mbele kanyo. Yeah. Abro timo matek manyalo mondo mi akegi kunde moko, akegi giude gino maginyalo chako luongo ni pesa gi giwegi magitiyo ne. Abro kelo gimiluongo ni work for food. Work for food ni en program maber mabro konyo nyithiwa tiyo to giyudo chiemo. Nikech ing'e dhano moyieng' nyaka nene wach matin. Rafael, koponi ruoth oyudo kom ma samoro igombo ni, ere kaka idhi balance the need of your electorate plus the need of your personal interest? Ing'eyo ni etelo kae ok ing'i mari ahinya. En kusayieri to koro need mar electorates biro mokwongo. Ka jopiny bro mor to automatically an kata ma interest maga bro bedo ni bebeyo. Nikech dwacha maduong' sani en kaka wanyakonyo jowa. Kwa timo chieng' Professor Peter Nyanyo. Koro sani to kadwa wacho ni amba an gi interest. An gi interest ma jowa. Maka gimor tamba mor. Okay, mana kaneno ka sama wang' mana kwa tieko. Inyalo nyiso ni gin midhierni mage ma iseneno ka Rowere ma Kisumu kale, in kaka county, iwacho ni in kaka enforcement officer, gin midhierni mage ma iseneno ka Rowere kale, miwacho ni koponi dhi mbele gi tijni tinyalo tieko midhiero moko? Midhiero mokwongo. Aparo midhiero gi Kisumu en challenges. Yeah, challenges. Youth kale challenges mang'eny. Achiel kuom challenges magikale en yudhe wa odonje drugs mang'eny. To ging'iyo drugs kaka gino magidwa tieko negi stress. Adwa nakwergi ni drugs ketho ngimagi, ok tiek stress. To gini wanyalo mana wuoyo kwadola put moro kod yudhe wadho e saa kochopo mondo mi awuo kode, nikech seche moko loso tieko midhiero. Iwacho ni Kisungu wacho ni gino mowachi kata ni a problem foreseen is half solved. En gima waseneno. Koro kwadwa ni ochako nyuol moro. Moseneno wadwa tieke gi loso. Koro abro loso kod jowa. Okay, Rafi. Adwa ni ing'i kamera kacha, imi ji puonj ni ama wach ni mogik ma samoro nyalo jiwo ng'ato ama ng'ano ma samoro hopes ne lwar. En wach mane mogik minyalo nyise kaka rawera? Erokamano Pauline. Adwa kawo thuolo makende mondo awuog e Rowere ma Kisumu East gi Kisumu County at large. Ni shida ma chando gi sani ok bi rumo ka gin giwegi ok giikore mondo gitiekne. Solution ni kod giwegi ken weche drugs, nyaka ging'e ni drugs rach, ketho ngimagi, kendo giikre gipuodhre gi chunygi giwe. Ariyo mare kendo madagom ni jo Kisumu East akwayo ni wang'e kata ka gitimo yiero ging'iye pach jalno magidwa yiero ka be en paro maber kose en paro marach. Kik giyie ni nyiewogi, nikech nyiepo ni iwinjo ka sani iluongo wa ni Mogo Republic. Wan gi MP ma iluongo ni Mogo. Onge gimo maber, to tich ma ng'ano tiyo
oloso pesa to odhi ogero go pinje maoko. Koro akwayo jodalawa ni chakre kawuono kuneno MP ka kelo mogo, kwere uno kudwa mogo, udwaro skunde mabeyo mondo mi skunde go odhi oyaw negi yore mag manyo pesa gi giwegi. Mar ariyo kendo ka kochako duogo gi weche moko to ng'ise ni kako bete committee mar education imiye slots pile pile mag ndiko jopuonj. Oyie ndiknwa kata jopuonj 10 chieng' waparego. To mar adek wakwayo mjumbe marwa ma en Shakil ni koko nyal dak e iwa to onge kaka en gi dwaro maduong' kuomwa mondo dara piyo kapok wabiro ire gi brigade mar lokruok. Erokamano Rafael. Janeno mar Lolwe TV mano ema kelo e giko mar twak rowere odiochieng' ma kawuono. Ka bende aparo ni wendo ma kawuono ne wan godo e twak odiochieng' ni ne en Michael Rafael ma bende en enforcement officer e kaunti no ma Kisumu. Ka bende otieko ka ojiwo rowere ni nyaka gihikre tieko shida ma gin godo ka gitimo yiero, bende kik ng'iew gi to kod jogo mag josiasa. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti uru masani. Erokamano.